Machigni kendo kwa dhi nyime eni kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance osingo mar chuogo buch jotend migepe mabiro nono kaka sirkand William Ruto tiyo kod omenda mopuodhi ne chenro mag chwalo dongruok ne Uganda. Jatend bura mar Wiper Kalonzo oyango ni okang' ma kamano biro keto piny owacho tesre mar neno ni jopiny oyudo dongruok ma ok odudore kod mibadhi. Kalonzo noyango magi e kinde mano yuoro e iko mar jaduong' Stanley Aluma Omolo ma en wuon jaod bura ma Homa Bay Town Peter Opondo Kaluma. To the speakers. Tusife moyo. Tutajaribu kuwakosoa na tukiwakosoa wasione kama kuna shida. Jana tulisema haraka ni ya nini? There is no cabinet in place. Mheshimiwa Rais angeenda akatoa matamshi yake akawashukuru mashujaa, akawashukuru kisha baadaye hawa ingawaji kuna maajabu. Nilisoma maajabu ndugu Jim today between Linturi na gavana Waiguru. Wanatuambia maajabu. Na bado wanataka wawe clear. Hata kama wananunua 50 hiyo tubaki 100. Tutaenda vita ya kukomboa Kenya hiyo na watu askari hawa 100 will declare each one of them buffalo soldiers and there will be equity and justice in this country. Mheshimiwa Ruto, wewe ushapata kiti sasa. Maneno ya kutuambia ati mimi ni mtu ametoka kwa baba ambaye hajulikani, hiyo imekwisha wakati wa kampeni. Wakati wa kutupea manifesto hiyo imeisha. Sasa sisi tunataka kazi ifanywe. Wananchi wa Kenya wanaumia. Hakuna karo, hakuna chakula, watu wengine wengi wanaumia na njaa. Wadogo wakurire uru jodala wakurire uru mondo wane ka koro wadhi kendangeni jotend gibiro nyiso wa yo maler kama waluo kwadhi. To wakurire uru jokanyana. Nge uru no gende ni me Kenya ka oluoro wa. Luor ma giluoro wago, iluoro wa nikech riwruok marwa. Riwruok yeteko. Owacho ni kobiro kaka jatelo mar piny, to wan kaka jotelo moyier nyaka miwa notice mondo wabedi. Mar ariyo, wabro kobiro kaka sani awinjo no bro duogo wantie. Wabro rwako dongruok. To mbaka man siasa